maloka. Bona rock ni machiegni gino mara ni Chioma Kare nyalo moso Nyikwa Ramogi. Chioma Kare jail kendo amoso Nyikwa Ramogi ni oyawre uru agone Nyasaye erokamano ni wachako romo e koro yamo ka kendo en kwe kendo wamor ni koro IEBC chako ndiko ji ombulu kaka dwarore gi kaka tiba. Tingeni ndikruok makamagi oganda osebedo ka rito chakre ne commissioners mag IEBC wuogi apisi mane higa mar 2023 nikech voter registration should be continuous en gidore mane beni dhi nyime. To nwaseng'i achiedh nade makoni kod kocha mana nitiere. Nyaka sani dwach nan kotende koda okenge mag ndikruok. Mokwongo en gimoro ma voter registration onego bed ni bedo continuous kaka wachono. But ni nyalo paro ne kawadhiga e yiero kaka yiero ma 2022 the commission no chungo voter registration through gazette notice. Koro negi wuok e office kapok negi undo that gazette notice. Mane momiyo ne koro voter registration nok nyal timo nikech ne onge commissioners mane nyalo gazette voter registration kaka nyocha gitimo tarik 28 dwe mar aboro mondo gichak godo continuous voter registration kadhi mbele. Omiyo ywak osebedo kendo jokenya osebedo ka complain sana ne onge kaka ji nyalo goyo ombulu ka ji okondikore. Magitimo maber sana kakoro kawuono gichako voter registration all over mabedo continuous e offices gi kawa move towards the 2027 general. To benda ni e gwenge wacho ni electoral areas 24 mabende yiero ma adundo by elections kitimo nyakoro majwang itimo by elections tintari 27 dwe mar 11 mar higane. Koro wacho ni kuonde 24 mabende biro bed kitimo yiero ma adundo ginto ndikruok ok bibedo kadhi mbele. Exactly. Mano kin thuolo mar sani wantiere dwe mar 9 dwe mar 10 e hao. Kin thuolo mar dweche ariyo matine dweche ariyo kama. Nikech ing'eni sama itimo by election e kamoro to ichungo gimiluongo